Ramogi mana kane weche chalo e od bura mar county ma Machakos kwawere kod mago wang'iyo be atwak mano bedo e od bura mar senet kama kweth mag jotelo ma wacho ni gitayo od bura ma Nyamira bende nochope. Komiti mar od bura mar senet mochung' ne telo mag gwenge oneno ayanga kit ywaruok ma osekwako od bura mar county ma Nyamira bang' kweth ariyo mag MCAs mag od bura no chopo e nyime mar lero gimomiyo gisebedo ka giyware. E nyim komiti no kweth ariyogo mag od bura ma Nyamira nochwalo spika magi, karan magi kaachiel kod kweth od bura mathoth kod manok moro ka moro. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino lero, kweth ariyogo osebedo katayo chenro magi mag od bura kuonde mopogore opogore bang' ywaruok bedo e kindgi. Gweruok e kind MCAs mag County Assemblies ariyo ma Nyamira owuok e gwenge mag Gusii nyaka e boma maduong' ma Nairobi. E nyim komiti mar od bura mar senet mochung' ne telo mag gwenge, kweth ariyogo ochwalo spika margi, jotend kweth mathoth margi kaachiel kod karan margi moro ka moro. Kweth mokwongo otelne kod spika margi Enoch Okero, e kinde ma kweth machielo bende otelne kod spika margi Thaddeus Nyamora e sinema mane oweyo senators ka omako wigi. The latest elected. Which means there's been another speaker who has been kicked out. Yes, the impeached speaker is there. How many speakers have been impeached out of the Nyamira County Assembly? Enoch Okero ma isiro lwedo kod tend county ma Nyamira onyiso od bura mar senet ni MCS maromo 22 ne omonje e nyim od bura kendo baye kod chupni mag modho pi motelo ne lweny nyaka e apisi mare kendo muocho tulo. Okero yango ni midhiero mage ne okel kod okang' mare mar tamore chenro mar thicho oko jatend jod bura mathoth e kaunti no bang' yudo oboke mar doho mane chungo chenro makamano. Well, discharging my duties, bottles of water were thrown to me without apparent reason. That faction of the 22 members had issues of punishing the other team, those who voted against the motion, by removing them from their positions where they were serving. Korka kore, Nyamora yango ni enie spika manyien mar County Assembly ma Nyamira bang' MCS chungo e tich kendo thicho oko Enoch Okero ka spika margi tarik 24 dwe mar 11 higa mokalo, okang' ma doho moro amora pok ochungo. There was no court order, and to date, there is no court order that stopped impeachment. Okay. Impeachment came after. And after the Honorable Okero was impeached, he did file a case in Kisii, being Petition 1. He wanted to set aside the impeachment proceedings and to stop the election of a new speaker. He did not get those orders. He was also never reinstated. Wach makamano okelo duokrok mar wache kind kweth ariyogo, kinde ma kweth mar Enoch Okero yango ni doho ne ochungo chenro moro amora mar chunge e tich kaachiel kod mae tije mar speaker. Interim temporary injunctive orders be and are hereby issued restraining the interested party from purporting to act and discharge of duties as speaker of the first respondent. You've seen him clearly introduce himself as a speaker, which is utter disrespect of the court orders. Kweth mar Enoch Okero kata kamano oyudo loch maduong' bang' jaga budget maduong' mar sirikal Margaret Nyakango nyiso od bura mar senet ni apisi mare osebedo ka puodho chenro mag omenda ma okal kod kweth mar Okero bang' jatend migawo mar omenda e kaunti ma Nyamira yango gi ka kweth manie apisi kaluwore kod chik. We tasked the CECM, who is the head of the county treasury, to identify to us who the real accounting officers are and who the speaker of the county assembly is, and they have confirmed. So in summary, he has said the following, that the sum effect of these court orders is the recognition that Mr. Enoch Okero and Mr. Silvanus Ndemo Nyamora are the Speaker and Acting Clerk of the County Assembly of Nyamira, respectively. Senators osingo mar golo chung' margi e ywaruok makamano kendo chwalo report margi e nyim od bura mar senet. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Wasudo nyako Ramogi spika